nya kuna mgojong machiegni e chenro mar ka gi kacha ka brokeloni weche mochopo e misawa mag weche manyien odiochiengni ma kawuono machiegni. Nyinga en James Opondo. Jopuonjre machon mag mbalariany ma Moyo timo romo gi jatend migawo mar somo kendo pedhone moko kuom gik magidwaro ni sirikal otim e wi ng'anyo mag jotije mag mbalariany no. Ka gigolo twak margi bang' romono, giwacho ni moko kuom dwaro magichwalo gin kaka gwetaw mar jatatije mar mbalariany no Isaac Kosgei, migawo mar omenda mondo chwal omenda ne mbalariany no, kendo josiasa bende oweka donjore gi chenro mag kaka itayo mbalariany no. Moko kuom jopuonjre machon mag mbalariany no ma ochopo e romono gin kaka Senator ma Homa Bay Moses Kajwang', jaod bura ma Ugenya David Ochieng', Janet Mudhoni kod mamoko. To address these malignant issues, we are proposing the following measures. 1. The immediate resignation or dismissal of the current Vice-Chancellor of Moi University for failing to execute his mandate as Chief Executive of the installation, leading to the steady fall of the once giant institution. The immediate disbandment of Moi University Council for failing to carry out its mandate in providing fiduciary oversight on the financial operations of the university. The government must appoint a new council and set up a transitional management committee supervised by the Ministry of Education. We urge the National Treasury to prioritize disbursement and assistance to the university, and this is not before the entire management and council has been changed. We are saying, as an alumni, you cannot take taxpayers' money and put it inside a pit whose bottom we do not know. We are saying no to the politicization of Moi University. You cannot say that you want to process decisions through politicians, for example. We have many other universities. We have Maseno University. It also exists within a community. We have KU. It exists within a community. It is not only Moi University that exists within a community. So we are demanding, as an alumni association, that we are watching very, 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 very keenly, and we are not going to allow Moi University to sink. Piny Kenya oriwore kod piny ngima e twak mar ndalo 16 wi kedo kod lwenje udi kod kit chwech kaka okang' mar tieko lwenje ma kamago. Ka olose sikund primar ma Kileleshwa e kaunti ma Nairobi, jaod bura ma Dagoretti North Beatrice Elacho wacho ni sirikal nyaka koro wuog oko mar kwedo nek mag joma mine kod ohand fuoni mag dhano ma iwacho ni ogoyo tach e pacho ka. Elacho omero ni kuonde toyo ngona kod bache ma pacho ka nyaka koro ketnegi obadho mowinjore kod sirikal ka oseyogi kuom nyayo lwenje mag kit chwech kod nek mar mine. Hata hapa Kawangware kuna wale nimeenda Mbagathi, ikabidi wakati naenda kuangalia msichana hakujua ameshatolewa organs. Amekuja Kilimani, amekutana na hawa ndugu zetu wametoka Nigeria, wanakupatia dawa, unakuwa zombie, kidogo wanamalizia na wako na kateli yao. Wakimaliza wewe ukikutwa mochari, wazazi wengi hawaangalii kwa ubavu kama huyu mtu alipasuliwa. Kumbe hapo ndiye alipasuliwa, waliondoa, wakashona. So tungeomba kwa wale wanafanya hiki kitendo cha unyama, gava iweze kutusaidia, waweze kupatikana. Juu 1 month ago deliverance hapo Kawangware pia tuliweza kupata msichana mmoja pia aliweza kuchinjwa na kutokea alikuwa anauza watermelon Kuwason. Hatuwezi jua ilifika jinsi gani naye tena akakidnapiwa akachinjwa akarudi kutupwa hapo area. Serikali yetu itilia mkazo kwa wale ambao watapatikana na hatia ya kujihusisha na mambo kama haya. Serikali na koti zetu sikuwa na mazoea ya kuachilia watu kama hawa. At least kuwekwe na sheria ambazo zitawakabidhi na wachukuliwa hatua ile kali ambapo itaserve kama example ili wengine wasirejelee kufanya mambo kama haya. Joten migepe Musalia Mudavadi ochwalo ayanga nying Raila Odinga kaka jalo ma Kenya kachiel gi pinje Afrika ma ugwe siro mar bedo jakom mar riwruok mag pinje Afrika. Mudavadi ochwalo nying Raila e romo makende mar 18 mag Interministerial Committee of the International Conference of the Great Lakes Region
mane obagi e boma ma Luanda, Angola. Mudavadi olero ni Raila en jalno ma oketo dongruok mag Afrika nyime kendo en jatelo ma osenyiso kit telo makare e pinje mag Afrika. Mudavadi omedo wacho ni Raila Odinga nigi ng'eyo mag dwaro pinje Afrika ka bende en gi tudruok mararieya gi pinje maoko. We have also presented the name of Raila Odinga as the candidate for the AUC chair. He's well known to all the countries and all the participants here, and it was resolved that the Council of Ministers or the regional interministerial committee takes note of his candidacy since he was the only one who was presented at this as we await the elections of the AUC chair in February next year. Equally, if there were other candidates, that has also been resolved that they take note and it will be dealt with in the course of next year. Yiero mar duond bura mar ODM ma igeto time koro gwenge mapacho ka tarik 27 dwe ni koro kelo liet e kaunti ma Kakamega e kind kweth ariyo makwedore ma jokanyo mag duond bura no. Kweth achiel notelnegi Dafra Amboko ma en jakom duond bura no moko kuom kuonde chung' od bura e kaunti ma Kakamega kwedo nyinge ochiwogi mag jochung' ka mago ma osepodhi mar chung' kagiwacho ni ne ok onywak pachgi e chenro mar puodho jochungo. Kweth makwedo gi bende owuok mager ka wacho ni mago e nyinge ma idhi tiyogo e yiero no, kagiwacho ni kweth machielo no oseluor ka koro gidwaro mondo gilu chike matayo duond bura mar ODM. We hereby note the following: that the National Election Board of the party has not engaged the party rank and file in preparing for credible elections. That the current grassroots party leadership have no input at all in preparing our members for elections and have not been consulted on the overall preparations by the National Elections Board. We hereby reject the list of 12 returning officers and urge the National Election Board to engage the membership of the party, especially the branches, in coming up with a list of credible and acceptable men and women who will oversee the elections. Of course, we know in any political process there's interest, and we have the feelings that when you look at the list, there are people who don't belong to ODM. ODM is 20 years old. We know each other very well. So if you want returning officers, presiding officers, poll clerks, we know who they are. Hiyo kusema list yenye imekuja sio yenye walikuwa wanafikiria. Wewe ukiwa player ama timu zikiingia kwa uwanja mbili, hakuna timu inapatiwa nafasi ya kuchagua referee. So sisi tulichaguliwa referee na board ya election. So yule mtu ambaye anaongelea mambo ya presiding officer wenye anakuja ameogopa uchaguzi. Yeye anasema yuko na pesa ataenda Nairobi kununua kiti. Lakini hiki kinapigwa kuanzia polling station, ward level, branch level to county level. Jolonya maodaka kendo tie pinje maoko maya e kaunti ma Siaya okwa mondo chwalie kony ne familia ma ok nyal kaka yor bero ngima oganda ma ochando e kaunti no ma Siaya. Ma owachi gi Tom Magutu ma en director mar riwruok makonyo mond liete kod nyithi kiye mong'ere kaka Nyogaya Foundation. Magutu wacho ni oganda modak e pinje maoko maya e kaunti no nyalo siro jomochando ka rito kony mag josiasa kod piny owacho mathoro kawo kinde kapok ochopo kendo seche moko ok chope ne ji duto man kod dwaro. Noweyo nyasi mar yango higni 11 nyaka ne chak riwruogno kama ne oyango ni nyaka sani gisekonyo mond liete ma kwan gi ohewo 1,000 ka bende gisiro chenro mag somo mar nyithi kiye. Wayudo ka nitie midhiero maduong' kendo malich. Hai marach en ni wasebedo ka warito ni nyaka sirikal ema bi, wasebedo bende ka waparo ni nyaka ng'at moro madwaro bedo jasiasa ema nyalo biro mondo kony gweng'. Omiyo akwayo nyithiwa duto molo jok man oko ma Nyasaye omiye gimoro, duoguru dala mondo umaki e lwet ng'ato kata umaki e lwet grup moro mondo uwuothgo
Mae biro konyo gwengewa to josiasa to ok nyal kendgi gin giwegi. Nyogaya Foundation watemo ni mondo wakony nyithind kiye mondo giyud puonj nikech wayudo ka samoro nitiere nyithind kiye moko mariek to kaluwore gi yuto oginyal dhi kuonde somo mabeyo. Waseyudo ni thoth mond liete iyudo ka iwegi kuonde mok beyo ahinya. Samoro iyudo ka ne gidak oko gi jaduong' koro ka giduogo dala to oonge kar jot maber. Foundation osebedo ka konyo mine machalo kamagi kendo gisegero negi udi. Safar mar Sambaza Furaha na Safaricom kawuono chopo gwenge ma Nyanza kod imbo mar piny Kenya ka geno ni odhi chopo boma ma Bungoma. Safar no nochakore e kar dak ma Kondele mani Kisumo kapok ochweyo nyaka e gwenge mag Mbale, Shavakali, Haenga kendo de nyaka Lumbao, kambi ya Mwanza, Webuye, Kamkuyu nyaka boma ma Bungoma. Jodak e gwenge go owuok oko kendo riwore gi Safaricom dhialo higni 24 nyaka ne kambi no chakre. Safaricom koriwore gi Royal Media Services timo nyasi no kindeni mar Christmas mar dhialo kastembegi kod joheragi kuom chung kodgi kuom thuolo malach. Una winyo maber ka una bedo gi smartphone mor kabisa ne ngimo kang'eyo nakalo Kondele tayudo ka gimiya ne gilando Safaricom tadhi tangiso gi Simba ni to giwacho ni mara ni gidwa loko na maduong' kora mor kodgi kabisa gin joma ng'iyo nyaka ji maber magi ogidewo wang'ato. We are kicking off the rig, the Sambaza Furaha with Safaricom rig for Greater Western. The crowds are looking good. We're here to spread joy. It's been a tough year, but we're here to thank Kenyans for being with us for 24 years. We've come with lots of goodies. We've come with goats. We've come with airtime. We've come with chickens and lots of stuff. Kinde ma Kenya riwore gi pinje duto chakruok puonj mar lwenje mag kit chwech mabiro timore kuom ndalo 16. Riwruok makedo ne ratich nyithindo manyiri e kaunti ma Kajiado chako tuke mokelo kanyakla timbe 23. Kano wuoyo gi jofwambo jakanyo oloso tukegi lero ni joma yowuoyi ema osetudi gi rocho ratich wa Keine pachoka ka gilero ni gibiro tiyo gi tukegi mar puonjo yowuoyi ewi rito ratich wa Keine. Tuke machal gi mae bende osebed kibago e kaunti ma Kajiado kama lipode mathoth osego ewi nyange mar nyithindo manyiri kaachiel gi ema ohiu ma osegolo nyithindo manyiri e sikunde kendo kethonegi somo. Huwa tunashughulika sana na shughuli za empowering of girls. Tuko na leadership academy ya wasichana, tuko na scholarship program ambaye the biggest percentage ya watu ambaye wako pale ni wasichana, na pia tuko na rescue center ya kurescue wasichana ambaye wako at risk of FGM and early marriages. So siku ya leo kulete wanaume on board na katika shughuli zetu ni siku kubwa sana kwetu. Malengo yetu kuu ni kuhakikisha pia sauti ya mvulana pia iko na nafasi katika hii mambo ya gender equality. Ni kwamba tumezingatia sana sauti ya msichana, lakini tumemtenga mvulana katika hii safari ya kuachieve gender equality. Kwa hivyo shughuli kubwa ni kuwahusisha wanaume katika hii vita dhidi ya gender based violence, hasa kwa hizi siku 16 ya activism against gender based violence. Tunashukuru sana kwa tournament kama hii kwa sababu imepatia the players ambao ni the men wale tuko nao hapa leo opportunity ya kuwa ambassadors wa championing for the elimination of gender based violence, and vile pia tunapata opportunity ya vijana kushowcase their talent. Kocha manyien Ruben Amorim noyudo point achiel tuke mokwongo club mar Manchester United bang' wuok amodhi gol 1-1 gi club mar Ipswich tuke adhula League